kata ligi nitie number 1 2 3 koro sani wacho ni ranking ni ema nekelo ranking ne kelo gimiluongo ni negative pressure. Koro negative pressure ni ema gitemo golo by not lando results go 1 to pod wanyalo gadhi bwangi ni ka skul ni yudo min grade 10 to moro yudo min grade 8 then moro ni number 1 already one gi that ranking mwang'eyo ni nyambaria no loyo Kenya kae to wang'eyo ni nyathi maka mabe mano mbita chande ema ne number 1 e Kenya. Koro ranking per se oken the cause of kwelo. The causes of kwelo ng'eny to emonego wageng. To nitie reasoning nitie belief moro ni kwelo no kwalre. Nyalo bedo nikech last year ne en higa miluongo ni transition. Seche mantie transition from one government kata one president to another gik mako timrega. Koro ne nitie Keru Uhuru ne retire to ne jatend Kenya miluongo ni Ker Ruto dodonjo gi Ker Raila be dwaro donjo. Koro ne okwang'eyo jogi no kong'eyo ni ng'ano madhi kawo telo. Lakini Zablon mana kai kima kuma na paro makamano wawinja ne pacha andiwo bonda andiwo kinyal muna winje yo makara.